mijuogo ne ute mabende mkarama serikal gerone oganda manengo ni oyueyo kabende kwarika opachjima en odiochieng' mar 11. Lipot makamano Lydia Okeyo no makare kendo wang' noyude gi tiende kochopo weche manyien mabiro nyime. Kao kamano wadhi nyime koda weche manyien kama jatend migawo mochung'ne chenro mag piny owacho Kuria ogolo siem ne mbalariany mag piny owacho ewi gopi manurogi mamiyo gichul kata jotich e yo makare. Kuria wacho ni kochakore sani weche dhi bedo mopogore koseyo tend mbalariany kuom gino mowacho ni tiyo arietha kod omenda mag piny owacho. Mano nyiedhore kinde mane kuyiero kod jokanyo manyien 1,000 mag board mag kembe sirikal 107 e kar romo mar Lake Naivasha Resort e romo mar tiegruok mar ndara adek. Jatend migawo no bende oseyo riwruok mar okinde LSK ewi nyawo e wach mar tero moko kuom chenro mag doho e Huduma Centers ma pachoka. My brother, Professor Pachoka, is really, we really need to give it to that man, because he has really faced the bull by the horns. He is slaying the dragon in terms of mismanagement of our public universities, in terms of transforming the way we finance our public universities. And so therefore, I'm also asking public universities, which are also state corporations. The government is doing its part, the president is doing his part, the minister is doing his part. Through the new financing scheme for our universities, we are sure that our universities can be afloat. We are sure that our universities can break even. So therefore, I want to call all the members from the councils, from our universities, and all of us to really put special emphasis on this issue, and not just because it's a presidential directive. This year, KRA, and I don't know whether the KRA is here, we are going to have 3 trillion. At best, our target is 3 trillion of ordinary revenue. Through e-citizen, we will increase revenue available for us. Jod Buramag Pinja Africa